Machiegni koro Ramogi tudri kodwa namba mar ote machuok en 2:600 ka kamano bende yudo wa mbui mopogore mag oganda yudo mbui go mar Facebook, mbui mar YouTube, yudo mbui mar X, mbui mar Instagram kaachiel kod mbui mar TikTok nyinga Simfros Okinda. Kawachako en Obila e gwenge maTrans mar South omako achije 2 miteno gi chochni mar arita e gwenge go. Achiel kuomgi ofweny kaka MCA ma Lolgorian Michael Seme. Kalure gi Sub County Commander maTrans Mara South Eric Telewa, Seme odine tesendo Obila ma Lolgorian ikine ma Obila pod medo timo pedha margi mar fwenyo ndach achije mamoko 2. Chochni mar arita e gwenge go osemiyo ji 1,800 odare miechgi ka ute 153 to osewang'. Gino manomiyo jalup ogaye mar ODM mar Obila Eliud Lagat goyo marufuku chenro mag wuotho e gwenge moko 15. Watu kwa shamba yao, kwa haki yao, kwa ng'ombe yao. Mpaka tuangalie watu wako ndani ya shamba yao, alafu tupale maneno, tuendelee tusikie maneno. Namna hiyo. Paambia Ruta atusaidie kabisa. Atusaidie sisi. Kabisa atasia chakula hata. Tuwe hapa kitukuacha hata watoto wao. Kwa sababu anja sema ameliwa hata Aya, so endelea. Na tumepigia kura. Hata ole Seme tumepigia, Sunguli tumepigia, ole Dutu tumepigia. Na Ruta tena tumepigia. Lakini hakuna kwa sai. Wameenda wapi? Wameenda wapi? Na kura yetu zote tumepea. Tumepea kabisa lakini hakuna.